Okay. Dibed ni jatend piny Kenya noseto nikech chal ka gima koro yudo wach mar gogo siasa kaka Azimio. Nyaka ne wach President Bokene. Emosebedo kokwako ute mag fombo wach mar doko mar piny ni manyo chal ka gima rucho weche. VOJ wanyiso mwalimu komishonas ang'wen adek koting'o Chebukati gi Gulie gi machielo cha. Mage joma nokwalowa 2017 onge kaka ne ginyalo weyo kwalowa kendo be no ginyal duogo irwa. Mano disclaimer, adwan mondo japuonj owinj wachno maber. Onge yo mane ginyalo duogo go ka Azimio nikech gine mane gikwalowa. Noloso 2018 ni wacho ka kendi ni wuoni 2018 noloso lwasi maber mar osiep mar handshake ka gisekwalowa. Koro wach mane nyo we gidhi nyime gi tich to ne une lwasi maber mar handshake nade. Apenji. Ing'eyo wach manyo nitie. Kijaduong' kijaduong' e dala. To seche moko weche moko bedo matek. Makoro chuni ni nyaka kuonge ling mondi. Ikudu pi, jaluo wacho ni nyaka ikudu pi. Ka ok ikudo pi tiwang'o pacho. Mane gima tinga ne timo. To wach manyocha kero wacho chieng' mane Chebukati wuo. Macha dho kizungu wacho ni regrettable. Ng'amo wacho wacha national unity older. En makori luonge ni en mochung' ne piny mangima mar Kenya. Konyalo wacho ni Chebukati ne dwa bedo murdered. Mano was reckless according to me. Gimomiyo wacho kamano en koro nyot obedo unite ji. Oduogo ji to wacho ni jothurwa Chebukati nyo kalo magima moko mention gi. To koro nikech mano was isbaya ni chien marwa. Oserum. Wamany kaka koro wanyalo tero Kenya duto mbele. To ka koro en mowacho ni nyidwa neg ng'ane to dako nyiso wani ng'ama nonego Musando. Ndiro kamano. Wach